Erokamano ahinya nyikwara Mogajwang' kuom yie mondo bende ukete kaendi. Maendi en AJ Media man kodi ka odiochieng'no ma kawuono. Bende Ajwang' Junior makiloni chenro mopogore opogore mar jothumbe kendo bende mar ng'e jathum mari. Kawuono ni endi wabiro kaendi kendo wakeloni achiel kuom wendo ma bende isebedo kineno kanyo endi moloyo telai go duto magi mag tudruok. Kawuono an kode kaendi achiel kachiel mondo bende olernwa ngimane mar thum kaka ne ochako. Okenge go eki ma bende osegoyo, gimochano timo, tang'o ma bende ochano kelonwa e chenro go eki mabiro. Arwaki machiegni kaka pile, nyinga en Ajwang' Junior. Chal nade? Nyalo ng'iswa ni kapok wachako chenro iluongi ni ng'awa? An iluonga ni Dorah Kinyi Omondi ma Nyagem motedo Asego Kanyada. Dorah en ng'a? Dorah Kinyi mane nyinga ma minwa gi wuonwa nochaka. To nyinga mang'erago e social media en Dorah Nyagem. Dorah Nyagem en dhako mowar, mohero wach Nyasaye, mohero promote nyaka jower. To Dorah Nyagem en nyaka gospel artist mosegolo wendene ni e YouTube. Yes. Dorah Nyagem, kwa paro chien kacha chande, inyalo ng'iso ni wechego eki magi mag bende donjo e weche mag injili. Kiparo ichake higa mane? Weche mag injili, an ng'atno manodongo e kanisa kapod atin. Nachako gi Sunday school. To nan gi mich mar wer chakre tin na. To kanadongo to nawachoga pile ka pile ni nyaka bi abed jawer. Nyaka bi agol wendena. To pok nayudo that opportunity mar golo wer nyaka nochopo higa mar 2022 emana agole wendena mokwongo. Yes. Wendi mokwongo igolo ka nin gi ote mane weno endi? Wenda mokwongo nagolo ka asekale gik malit miwuoro. Emomiyo wenda no wero ni itimona ng'wono Yesu, imiya rieny gi nyingi. Ne an ng'atno ma piny nosedongo, manosewito geno, kendo nang'eyo ni onge kuma anyalo dhiye kendo. Naneno ka ngimana oselal. Buchunya bende nosewacho ni kara Nyasaye onge. Lakini naduoga fwenyo ni Nyasaye nitie. Nodeka deka. Emomiyo nagolo wer mar itimona ng'wono, imiya rieny gi nyingi. Yes. Ng'iso ni wer ni endi ni were ka bende oluwore gi ngimani malit mane kale chande? Kulingana gi gik manakale higa mar 2022 no, ne en gik malit miwuoro ka apenjora penjo mang'eny kendo chunya nosewacho ni Nyasacha kara ni kanye. To naduoga wuoro ni Nyasachwa jadiera nikech nonyisre na e lela. Kanawacho ni koro sani Nyasaye adwa ni koro atini, to nonyisore through joma opogore banyaka nochopo okang' ma koro nadhi bagolo wer. Yeah. Dorah Nyagem, ne in ng'a kapok idonje gospel? Okay, Dorah Nyagem ni en ng'ama nosetemo maisha kuonde mopogore opogore. Nasetemo tedo kuonde mopogore, lakini ok ne dhi maber. Kulingana gi kaka ne an ok ne dhi maber. Koro nochopo time ma koro awacho ni mageno norumo na. Mawache chunya ni an koro kumochope ni ok achak adhi tedo. Kumochope ni an koro ngimana adwa weka nono. Kumochope ni an be koro adwa bedo ja rubber stamp. Wuoya bet go mana kan ma abet go tawera godo. Koro ka pok nagolo wenda ni noyudo ka geno rumo na. Noyudo ka dak e piny mar Nairobi ka. Nating'ora badhi dala nikech koro kuma nachakie gi kuma natiekie notama. Nan ng'atno ma piny nodongo minyalo yudo ka dhi miel. Sama dhi miel, to ka dhi miel nagombo dhi miel nikech kata pesa no be yudo ka onge go. Lakini ne chuno na dhi miel nikech kar nindo onge. Ng'at manadak go noyudo wako sana gobo riemba. To kaka noriemba koro noyudo ka dhi adak gi kazinda. Koro nochuna ni kochopo weekend tadhi manyo kar nindo. Omiyo ang'eyo Nyasaye matiyone. Adhi manyo kar nindo. Kar nindo ne chuna ni kochopo weekend tawacho ni wadhi amiya linda gocho Greenspan.
wadhi amiel ng'ane jothumbe ma ung'eyogo. To kanadhi ne onge duoko malong'o nikech nanyalo miel, inyalo yudo dichuo nyalo dhi kodi e lodging. To bang' mano gima nanyalo wago malong'o kanyo onge. Omiyo kanawuok e piny ma Nairobi badhi dala, piny nochama baduoga wacho ni ber mar sura ok nyal konyo ng'ato okang' moro. Nochopo sama jok mane serago kata kigone ng'ato simu onge ng'ama ne nyalo respond. Jok mane dwara mane kasa gi sim kata nadhi alemgi. Jogo nok nyal loyo na shida mane an godo. Kanagone kata ne ng'ato sim mang'ise nyathina onge kata sweta manyalo dhi gi skul. To ng'ato nyalo ng'isi ni bi mondi lima mar mondo mi oti kodi kore konyalo mi pes sweta no. Chunya no chandore. Kendo mochuna ma kazinda moro gona sim. Ni Dorah be inyalo tiyo tij club mano koseyuda chopo e piny dala wagem. Tang'ise ni club ichulo pesa di to ng'isa ni 4,000. Tang'ise ni onge shida. Abiro just because of my kid. Okadwa ni nyathina ni osandre to okadwa no fweny ni wasdonje chandruok. Mano e kaka nating'ora badhi e piny mar Homa Bay. Kanochopo Homa Bay pesa ne tin lakini marupurupu ne ng'eny. Nikech an be nonyuola nyako ma jaber kaka unena ni anyako ma jaber. Ji ne sera lakini pacha ne onge kuomgi. Nikech ngima mana asekale chien kanyo naduoga wacho ni kara dichuo maber onge. Koro an gima nan go ni ka en sa kata ni wadhi riwre no to ne rumo mana kamano. To naduogo babet piny ka boss wa penja ni to Dorah awinjo ga kiwero gospel. In gi talent ang'o ma moni dhi lemo. Taduoko boss wa ni boss Nyasaye onge. Ka Nyasaye nyalo miya sandora kama to kara Nyasacha onge. Okadwa na wuond Nyasaye ka dibed ni entie to okadwa na wuonde na tie club tadhi lemo. To chieng' Nyasaye komanya kata chieng' Nyasaye kochopona tana wuon abro wuok badhi balem. Koro mane kaka nayudora e piny Homa Bay. Batiyo kanyo ok natiyo for long nikech natiyo to be alamo Nyasaye ana wuon. Ang'iso Nyasaye ni Nyasaye mae kumo chope in madong kodi kendi. Bang' boss na wuoyo koda kamano koro naduoge pacha bawacho ni kara Nyasaye nitie. To wer manomiya dok ir Nyasaye ne en wer mawero ni Yesu nyalo deko to ok onyal lewa. Unyalo deko ma ji luongi ni jachode. To chieng' mobiro ji duto ne ng'e ni jalno en osiepni. Werni naneno kodhi gi chunya ba wacho ni kara odeka deka. Kara odeka deka to odhi biro na e sa mowinjore. Agone Nyasache erokamano. Kendo kaluor tiyo ne Nyasaye. Nikech Nyasaye nokong'iyo na tie club. Nyasaye nokong'iyo na ng'at mosenindo gi chwadi. Nyasaye nokong'iyo ni asetemo tedo kuom chwadi. Nyasaye nokong'iyo mago duto. Nyasaye nochoka kaka an no. Bu Nyasaye nogola e piny mar Homa Bay e club kuma natiye. Ka noyudo ka koro wadhi were liel moro. To na were liel no ba jokong'o moko ne biro penja ni Dorah ang'o mitimo ka. Wuog ka kose fea mionge go midogo Kisumu kata midhigo dala uamiyi. Ok belong bet e club ka. Tawacho ni Nyasacha ichako nyisori. Ichako nyisori ni in kuoma. To mano jowetena e kaka nawuok e piny mar Homa Bay. Bang'iso Nyasaye ni Nyasaye chakre kawuono en tarik 8 dwe mar 9. Ok nachaka kos pesa to ok nachaka chandora. Tang'eyo ni biro yaona yore. Tabe abiro tiyoni. Mane kaka nawuok e pinyno badhi e piny mar Kisii wadwa maluwa. To kana chopo Kisii ok natieko wik achiel. Tadonjo live e TikTok. Kadonjo live e TikTok tawacho nadwa golo wer. Kech noyudo kaseyawo groups. Onge ng'ama ne nyalo solo na pesa e groups. Including friends manang'eyo. E gimomiyo an kinde duto wacho no osiep maber en Nyasaye manie polo malo. Inyalo geno osiepe mag piny ni inyalo konyi to kony margi barore mok gikonyi. Omiyo kinde duto
waketuru mana yiewa kuom Ruoth Nyasaye. Nyasaye notimo na ng'wono. Nitie kijana manojitolea, wiya ok nyal wil gi Bob from Kisumu. Bob nogolo na pesa badhi bagolo wende ka Jono Kidi. Bagocho ne John, ang'iso John ni John ang'iso papa ni adwa golo wer. To papa ung'isa ni just book the studio. Tang'ise ni I have only 3,000 but I have faith ni by chieng' madhi recording no dhi yudo kan gi pesa. Yie ni ema ni kuo, yie na no kuo okonya. Mo kijana no nogolo na pesa. Kachope studio to before adhi e studio noyudo ka adhi e hospital Kisii. Chio wadwa nokonyore. To kwa e hospital nwaonge kata fare mwadok go e dala. Mwadok go e ot kuma no adhiye. Koro yudo kwa wuotho to just a friend of mine from TikTok. Ogochona ni iluongi ga ni Dorah Kinyi Ng'ong'a. Tang'ise ni ni Dorah Ngonga koro tamani yawa ang'o miyo ng'ani oluonga kama. Kadhi M-Pesa tayudo kooro na 5,000. Kanye mana idho pikipiki tachako wer. Otimo na ng'wono Yesu omiya rieny nyime. Kanye mana chako wer kayuak ne Nyasaye pikipiki. Kang'iso wadwa ni nyathiwa Nyasaye ochako nyisore ngimana. Nyasaye osechako timo gik madongo mano kapar no nyalo timo. Mana gik mana lame kawuok e piny mar Homa Bay e club ka piny odong koda. Nyasaye osechako duoko gi achiel kachiel. Omiyo kaka na wuok to kinyne kadonjo kendo live to bobo ng'isa nadhi chulo ni wer. To kachope studio to ooro na pesa nyaka fare mane gola Kisii nyaka Homa Bay. Badhi ba record wend 2. Bang' recording wend 2 katieko tagocho ne agocho kendo ne ng'ama chielo. To kinyne kochopo to kendo chako ooro na 8,000. An mane kaka na chako jani na mar wer. Joka Nyanam. Chonga gi lo esomiya chalo kama. Ng'eni kana winjo wende ni endi to ne afwenyo ni bang' timo nonro inoki were. Timiyo wende ni otrend sana. Chonga gi lo. Ang'o miyo wende ni? Chonga gi lo kanowuok kata kapok nokete YouTube. To werno naneno ko odhi koda. Nitie gima nyalo dhi gi ngimani bi wachna dier kok Nyasaye. To an ngimana doselal chuth. To gimomiyo nahero werno nikech werno noparo na kinde mana dong kenda. Nitiere kinde mana dong kenda ka sandora ma wede no kweda kaka winjo ga ni wede kwedo ga ji. An ng'at manodhi bu wede okwedo bu moko wacho ni kik ichak idhi e utena. Nitie nyaka jok watna manong'isa ni akwalo nyaka TV ne. To ne obedo na malit ka wacho ni kara dier wede nyalo ga kwedo ng'ato. Omiyo kana winjo wer mar kinde moko nayudora e dier thim, mudho mandiwa ema noluoro ngimana. Karango batha tayudo kosiepo ringo, Yesu jaber ema nobedo osiepna. Osiemona chonga kama nyalo yude konyruok, chonga kanyo ema noreso ngimana. Osepuonja muomo okinge duto ka weche tek. Nyasaye ogwedh Carol Gift kuom werno nogwedha mang'eny. Koro nahere nikech en gima notimore ngimana. Narango batha tayudo kosiepo ringo. To kaluoro wacho nitie ng'at mana wawere go nyinge ok anyal wacho. En ng'atno manoseting'a botera e dier thim. Kotera e dier thim Kasarani piny moro nono e bungu makia kuma ne nadhiye. Ka wan gi mtoka. To kwachopo kanyo taluongo Nyasaye. Aduoga fwenyo ni kara Nyasaye ne nigi sababu momiyo ok nonega chieng' no. Nyasaye kara ne dwaro na tine. Nodwaro na land nyinge mar mondo jomithiro ong'e ni jalni en ng'ama chal nade. Jomithiro mondo bed gi geno. Omomiyo naneno ka kinde moko Carol Gift nowero ni nane thim. To an nane thim mar adier. Ka dong kenda an kode ji ariyo to ng'isa ni in koro nyaka negi. Ineno. In koro nyaka negi. To that was not the first time. My first marriage be ok nodhi successful. Nen ng'at ma koro nobiro ma jo pipeline kuma nadake ong'eyo. En ng'at ma nobiro kan wasewere kode kachako hustle. To nobiro mar mondo mi
wadogore. To kulingana gi thagruok manasechandora na wacho nok wanyal dogore. To kuom mano ne en lweny ma en kifo na kupona. Mana gonega Nyasaye erokamano kuom leng'ona tho ndalo modhuro. Ba lwenjego nomiyo abet galama e badaka, abet galama e goka kae, mana nikech lawruok gi koko. Omiyo kinde duto nawachoga ni marriage with violence onge kuma biro tere ng'ato. Is better idag, Muma wacho ni ber dak kumichame alot gi kwe molo dak kumichame ring'o. Eri dak kumichame alot. Eri dak kata single room and you have peace of mind. Eri dak kuma ji omiyi luor molo dak e palace tionge kwe. Molo dak kuma fridge madong gi chiemo pong'o fridge to kinyal chamo chiemo. An nochopo kuma pi wang'a nodogo chiemba ba wacho ni Nyasaye kara in kanye. To gima duoga wuoro ni Nyasaye ok wit joge, nikech kata ng'at mana an gono pod ongima kendo dak mana Nairobi ka. Ang'e ni kata en owuon konena to wacho ni kara nitiere Nyasaye manyalo kwanyo ng'atno ma piny osejwang'o. Nikech en nong'eyo ni kuma nyalo dhiye onge. Bang' riemba to kawo dhako moro kendo kong'isa go madharau. Kowacho ni koro mae adwa neno kuma biro dhiye. To wuoro ng'uono mar Nyasaye. Ng'at manena kawuono ni abiro wacho ni jaduok geno nitie. Iluonge ni Nyasaye manyalo gik moko duto. Jal manoduoko na geno ka piny ong'eng'a. Ka wat manageno kuome wacho ni ok adwa nenie oda. Ka wede manageno kuomgi oriemba bo wacho ni akwalo nyaka TV gi. Ochopo kuma nyaka mama nyaginera wacho ni koro ero ne en gi japesa, koro pesa onge. Omiyo kinde duto wasikuru mana kwageno kuom Ruoth Nyasaye. Muma nitie ndiko nitie maleronwa ni kata miyo nyalo weyo nyathine monyuolo. To an Ruoth Nyasaye, an mokabi weu. Omiyo mano e kaka en. Amen. Mano endi neno mabende mijing'o kamoro amora ma intie nyikwara Mogajwang'. Ngima jawer Dorah Nyagem kawuono ng'isowa okenge manokaloe mondo bende ochop kama bende osechope sani. Dorah, adwani ikaw kindeni makende mondo iwuoye gi nyidendi moko ma seche moko odak nikech ng'ato ni godo, odak nikech ng'ato pidhe, odak to onge geno, odak to onge yie kuom Kristo. Inyalo ng'iso nyidende gi ang'o? Okay. Pile ka pile kata jok magoyo na gasim. Mokwongo kigoyo na sim kipimo na shida mikale. Akwongo ga penjo ni to be ng'ano goyi. Nikech ng'ama goyo ng'ato anyora en ng'at manyalo negi. Nikech I'm talking through experience. En gik masekale ok dichiel to nyadi nuoya. Omiyo an adwa ng'isi nyako wadwa miyo mora mora, nyako makata pok odhi katedo. Kik idhi katedo because of mwandu. Kik ilu ng'ato nikech en gi gari. Kik ilu ng'ato nikech en gi pesa. Biede wichongi tilamo Nyasaye, to Nyasaye biro miyi the right person at the right time. Nikech kata na wuon naluwo pesa, to pesa ni onge gima nokonyago. Gima ne nyalo konyago ne ni yuak okinyi kod odhiambo, gi wuothe clubs mopogore opogore kwa nyiso pesa ma wan go gi gache mopogore opogore. Omiyo kuma intiere, her ngima midake. To kata obedo ni chuori onge gimoro e lwete, abiro mar mondo mi awachni kawuono ni ket geno ni kuom Nyasaye. Muma wacho ni dhako mariek marito ode, to dhako mofuwo to muko gi lwete ariyo. TikTok obiro, inyalo miel kendo chuo nyalo seri. Bineni koro chuo gi nigi pesa, koro maana moingo chuori. Abiro wacho ni jogo wuondi. Kik jogi wuondi bi we chuori. Koken dichuo ma violence to dagura daga. Dhier kik mi we ng'ato. To kata ka in nyako mapod ni piny, mabgombo no bende chieng' moro bed gi kare. Iwacho pile pile ni dhako ber moluoro Ruoth Nyasaye.
Kiluoro Ruoth Nyasaye to Nyasaye biro geng'i kuom masiche mopondo. To kata kidwa dhi tedo tilamo Nyasaye to Nyasaye biro miyi the right man. An kaka nawuok e marriages go duto mane richo, naduogo ayudo ng'at maber. Ng'at machakre wakendre go pok oting'o ga kata dhoge ni anya ne mjinga. To kapok nadhi tedo nang'iso Nyasaye wach. Emomiyo abiro mar mondo mi ang'isu ni kapok itimo gimoro, obed biashara, obed yor tich, obed mon maonge nyithindo mosedak e marriage, mosegoni gi siboi, moseyany, ma pok oyudo nyithindo, abiro mar mondo mi ajiwi ni bed mane wichongi. Sike wichongi kiywak ne Nyasaye. Mana kaka Sara nowacho, openjo Nyasaye ni Nyasaye to ne ging'e nadi ni kara inyalo. Omiyo kinde duto wasikuru kwalamo Ruoth Nyasaye. Kik icha partner ni nikech oonge go. Kata an kumude unena ni okadak kuma lich, to kuma naweyo to ne lich, to kuma dake en mana kayole kijiji ka. To I'm proud nikech ang'eyo ni Nyasacha matiyone biro ting'a malo e lela ka wasika neno. Omiyo kinde duto wasikuru kuom Ruoth Nyasaye. Ni ji duto manonena kana tuo, Nyasaye noloyona. Emomiyo nagolo wer nyaka moro ni ikalo koda lwenje madongo. Nyasaye jakal gi ji. Nyasaye jayal buche matek. Nyasaye jageng' masira mopondo. Kata ka ng'ato osepango ni gima rach dhi timore ni kaka nopangna ni dhi nega e piny mar Kasarani e bunge makia. To Nyasaye nogeng'o mago duto nikech Nyasaye to neno. Owach ni mago maleng' mitimo miweni ok neni. Nyasachwa neni. Bed gi yie kuom Kristo. Kimiyo madwaro nyathi lam Nyasaye biro miyi. Kijalno madwaro tich mose manyo tich kuom higni mang'eny, bed gi yie. Habakuk wacho ni Nyasaye nyaka karang'o mayuak ni mondo iresa to kiwinja. Lakini nochung' kare mar arita. Omiyo wachung'uru karwa mar arita kwarito duoko koa kuom Yesu Kristo. Amen. Kamana ahinya kanyo nyikora moga jwang. Poro dhi mbele ka indike twak kod Dorah Nyagem ma bende medo Nyisowa Sigande en owuon. Mamiyi mijing'o, in jago na bende seche moko pok ong'eyo kendo pok ofwenyo kanyo indi teko kendo ng'wono ma Nyasaye. Kawuono wan kode ka in jago na mbaka achiel kod achiel. Dorah, ing'eyo ni gimomiyo aluongi ka nidonjo e TikTok ne antie. Ji nokwedi mokalo kendo aparo ni nitie ga comment moro mane nyisi ni nang'eyi, wang'e timbeni. Rejection kata kwede. Nindilego nang'o kaka ng'ato ma seche moko ne ing'iso seche moko gik moko mane chwoyo ngimani kabisa. Rejection kata kwede, mago gik mane berna, nikech ne gin gik mane nitie. Ineno, ok nan ng'at malong'o. Asewacho mbele kacha ni an ng'at mane wuothe clubs. Clubs kaka ung'eyo, nyiri madhi clubs mopogre miel. Kacha kichope tibiro yudo wababas. Ng'ato biro kawi dhi ng'ado lodging to dhi nindo kodi. Mano en gima nitie. Omiyo kata ng'ato kanobiro ge comment section nandiko gima uchafu, moparo nobiro pula go down. Tok nawacho ni magi gik matindo nikech ne gin gik mane nitie. Ineno, gima ne nitie kata ka ng'ato wacho onge richo. To koro gima nego bed ni timo ni gini to ne nitie. Ang'o ma nego bed na timo mar mondo mi a change gima ne nitiere ni. Ineno, koro mane gima nalamo Nyasaye, atima ng'o mar mondo mi approve gi wrong, ni kata kobedo ni na rach, to ni chiwo wuodi achiel Yesu Kristo wuoyi ma miderma, mar mondo mi othoe msalaba nikech richowa. En ang'o manyalo timo mar mondo mi jogi one ni kata kobedo ni na jachode, to Nyasaye olosa. Nying chode iketha ketha, nikech chode bende kata sani kinyalo wach ni karibu 80% chodo. Nikech ng'ama riwore gi dichuo mokalo achiel, mano en jachode. To mak mana ni richo jomoko kata nyiri mapak gi, koro ng'at mok pak oneno ni koro onyalo luongo nyawadgi ni machochot. Iwinja? Oluongo nyawadgi to wiye wil ni obendo riwore gi chuo mokalo 2-3. Ineno? Emomiyo wacho ni onge hakuna dhambi ndogo mbele ya Mungu. Omiyo an mago duto naneno ganena ka gin gik manomol. Be ok ne chanda kata matin. An bang' tieko wacho tadonje Chonga nikech jomoko be ni kang'iyo maber to ne gin joma dwara.
iyudo ka ng'ato ng'isi ni nang'eyi to kadhi okiaya kata kang'iyo chat tayudo ka en ng'at mane dwara. To an TikTok nadonjo kok owara, an TikTok nadonjo ka miel, nadonjo ka wer, nadonjo ka rwako lewni machieko, nadonjo ka miel gi shorts, nadonjo an chon nalielo ga wiya box ta roll kae. Koro ang'e gima na an before. Kendo pichni go nige TikTok kanyo. Mar mondo mi jogi ne ni kara Nyasaye nyalo loko kata ng'atno matiye ba. Nyasaye nyalo loko kata ng'atno ma jachode. Nyasaye nyalo loko kata ng'atno ma jakuo. Nyasaye nyalo loko kata ng'atno ma jajuok. Nikech Nyasachwa ok dhano. En ok oyier ng'ato. Koro mago ne gik makawa nomol. Alame mane Nyasaye. Yeah. Aduoki chien. Chonga gi lo. Emomiyo achalo kama. Ni chonga no. Vi pango golo gimoro kanyo endi koda iluongo ni Carol Gift nikech ni promote isoromo kode to kiseromo kode boss osebi poche gi pa kuom bende promoting wende no eni nikech oganda mang'eny nong'e ni miwero wende no. Okay. Gima timore ni piny ka ochwe dhano gi chuny mopogore. Mokwongo an gospel artist. Anya wacho no wara maber nikech an ok ayier gana a promote ga gospel artist almost all of them. To Carol Gift pok wawairomo. Pok wawairomo, pok wa plan gimora mora. An kaka nasetieko promote bathumo dhi viral aparo norumo kamano. Norumo kamano nikech koro ing'e ni ng'ato be kose dhi viral to wiye nyalo wil gi chien. Wiye nyalo wil, onya neno ni mateko na this was my song, so adhi viral because of me. Wiye nyalo wil, but ali appreciate, aliniambia asante, na hivyo ndio kulienda. Onge gima Carol Gift no chula mar mondo mi promote ne song. I do it with passion, I do it with all my heart. Nilifanya, yani natime kawacho ni maan, this is my story. Koro natime kuom ng'uono. To I thank God ni no dhi viral kumora mora. Kech kata kana kete Facebook na no dhi viral. Kumora mora no dhi viral. Ji mang'eny ne we ni an wuon wer. Wuon wer ne en Carol Gift. Amen. Sani ende jothumbe golo ma opogore kaka gospel artist. Nitie gima cheke jokon wariti koso iko nong'o mbele ka. Okay, an gima nyalo wacho. Pod adwaro kony maru. Ng'ata manyalo supporta. Manyalo miya support kata manyalo chulo na studio kata manyalo chulo na video. Anyalo go erokamano ahinya. Gisani nyocha golo wer mar ikalo koda lwenje madongo. To werno nagolo because of tuo mana tuo. To gi lwenje adier Nyasaye osekalo koda gi lwenje madongo. Maonge an sama wuoye kodu ni dekora setho. To mak mana ni Nyasaye no kalo koda gik matek. Gisani nyocha shoot video ema biro. Aplan golo wer lakini an piny financially. Aplan na gol wer moro ka wer mar praise song but pod an piny to kanya yudo pesa anytime tadhi adhia release. Yeah. Aneno ka bende sama ya wangwa kaindi kalore bende gi sigana maber misemiya wakainda ni kao kinde ni makende mundi ing'i kamera machielo chande iwuo gi fans magi nyisgi wach moro. Fans maga ahero ahinya kendo pile ka pile alamonuga Nyasaye. Un mumiyo antie. Gi ji duto te mohera nikech piny ka be ok nyal heri gi ji te. Jogo mohera Nyasaye omed miyo na ngima nyaka jogo moko hera. Nikech fans ga ng'eny, I can't mention them. I love you so much guys. Talamonu Nyasaye mondo med miyo ngima kendo umed supporta. To dhie YouTube channel na. Gima lit na Junior. An gi followers mang'eny TikTok, an gi followers mang'eny Facebook, but YouTube yangu iko chini kabisa. Kindly akwa kuom ng'uono mar Nyasaye, fans ga
ng'ata ma dhi watch video ni dhi uru mondo supporta e YouTube. Ku supporta e YouTube ema nyalo mana kamano ini nyikora moga jwang pod odhi mbele ka indi gi twak kod bende Dorah Nyagem bende Nyisowa Sigande. Inyalo nyisowa ni iyudi nang' e Facebook, TikTok kod YouTube magi. Okay, kachako gi my Facebook account, an gi accounts ariyo. Achiel iluonga ni Dorah Nyagem, achiel iluonga ni Dorah Kinyi. Dorah Kinyi nitie manobedo hacked, to Dorah Kinyi masani tiyo en marwako dress ma blue. Kiluwa kanyo tibiro yuda. Account na mar TikTok iluonga mana ni Dorah Nyagem. YouTube an Dorah Nyagem. Mano e nying miyudago. Yes. Kapok watieko, samoro nitiere igonwa sigandi kuonde mikaloe gik ma bende iseneno ka omulo ngimani. Ami kindeni makende mondo bende nyalo duoko erokamano ne ji ariyo adek moko ma bende oseneno ni iwuok kuma ne intiere chande kendo igoyo okang' ichopo kama intie sani. Okay, thuolo mokwongo adwa duoko ne ng'at miluongo ni Bob from Kisumu. Nyasaye omed gwedhi. Nyasaye omed miyi ngima. Bob emomiyo achopo kuma chopeni kulingana gi support manokwongo miya for the first time. Kendo Bob ni en kata ser nokosera. Chuodwaga ni kokonyi to nyalo seri e iye. Lakini Bob nokosera. Bob nokao ting'na kamare. Bob ochulo na wende. Bob chulo na nyaka video mar Yesu okao namba. Bob nwarado gobo miya pesa machulo gigo te. Bob Nyasaye omed gwedhi kumora mora ma intiere. Aduoko erokamano ne fans ga. Okanyal mention gi. Fans ga mag Facebook, fans ga mag TikTok osechung' koda mang'eny. Osechung' koda mang'eny kata mayanda tuo. Gisechung' kode financially. Gisechung' koda e lamo. Nyasaye omed gwedhou. Wiya ok nyal wil gi Nyakenya. Nyakenya Imelda kumora mora ma intiere. Nyasaye omed gwedhi kendo omed ting'i malo kuom chung' koda bwa wero kodi wer mar Yesu okao namba. Kenda duoko erokamano ne gospel artist John Okidi, Grace Abi kumora mora ma intiere, Calvin's Brad. Ero uru kamano maduong' ahinya. Usebedo gweth ne ngimana ndalo duto. John Okidi, Nyasaye ogwedhi kumora mora ma intiere. Gi ji duto, kanyal mention ute, gi ji duto Nyasaye mar mondo mi ogwedhu. Amen. Thuolo mogik en mari mondo bende imiwa ma to koro request mara imiwa wen mar Chonga gi lo kata chak imiwa mari moro ma bende gwedhiga sama bende iwere kata iwinje. Okay, kapok aduoko penjo no, to wiya ok nyal wil gi Peter Gwada, chairman wa mar church. Wiya ok nyal wil gi jo team na mar House of Holy Spirit Church, Tetra Pak kuma leme. Kwa hakika House of Holy Spirit team na Nyasaye omed gwedhou Pastor Edward. Nyasaye omed gwedhou. Usechung' koda praise and worship team na kuonde duto kana tuo. Kuonde duto usebedo kuchung' koda. Wiya wil to Nyasaye mar mondo mi ogwedhu kendo med ting'ou malo. Amen. Chonga gi lo. Okay, wer mar Chonga gi lo yawa. Chonga gi lo emosemiya chalo kama. Chewi chonga emosemiya sudo nyime. Kawuono chonga emosemiya chalo kama tinende. E chonga ka emosemiya sudo nyime. Lamewi chonga emosemiya chalo kama. E chonga ka emosemiya sudo nyime. Mano endi kanyo endi weno ni bende nomiyo Dorah Nyagem obedo gi mahuma lich mokalo to moloyo layo nogo mag Facebook koda ka TikTok. Kwayo mare uwinjo ni udhi kanyo endi e YouTube mondo bende usubscribe e channel mare mondo en bende oyudie kata sabun moluoko godo, oyudie gine onyalo kete mesa kokalo kuom tich maber motimo YouTube kanyo endi mondo bende subscribe, i-like, i-comment kata bende watch. Mogik miwa wendi ma bende ka iwero tiwinjo ka chunyi gwedhore kata bende watiek e bende chenro masani endi. Okay, wenda mamiyo chunya gwedhore gin ga wende ariyo. Wer moro wero ni oyalo bucha. Owero ni
Oyalo bucha Nyasaye to ber we ating'i malo. Ochung'e kedo ine mikedo nua babi yud duong'. Ine loya mara mayalo naga Nyasache lijayo. Ochung'e kedo ine mikedo nua babi yud duong'. Ruoth opara yubu aluonge ono Nyasaye to ber. Ochung'e kedo ine mikedo nua babi yud duong'. Yesu emochung'e kedo ten mokedo nua. Omiyo ahero ga werno kabisa. Kendo gi wer miluongo wer ma nyocha golo mogik mar ikalo koda lwenje madongo. Ikalo koda lwenje madongo, ikalo koda lwenje madongo, ikalo koda lwenje madongo, erokamano. Ikalo koda lwenje madongo, ikalo koda lwenje madongo, ikalo koda lwenje madongo, erokamano. Edino kibiro na wuodi Nyasaye, gimana dino lalna. Ikalo koda weche matek baba, erokamano. Ikalo koda lwenje madongo, ikalo koda lwenje madongo, ikalo koda lwenje madongo, erokamano. Amen. Amen. Nyikora Mogajwang' mano ema kelo wa giko ma bende chenro ma kawuono ma bende wago kaendi mbaka kod jathum marwa Dorah Nyagem ma bende en achiel kuom wakeni go eki ma bende yuanwa ben to moloyo mago eki mag pako injili ma Nyasaye kanyo. Nyikora Mogajwang', ageno ni gwedhori mokalo kokalo kuom neno mara bende otimonwa ngimane kaka bende neno wuok e mago eki mag piny modonjo e tie msalabano ni mar Nyasaye ma sani ndikoro en bende onyalo golo neno ma gwedh ng'ama chielo kendo bende gwende go eki mawere YouTube kanyo endi ma bende gwedhi kamoro amora ma inti. Kaka kamano endi Nyikora Mogajwang' mane makelo giko machino masani endi kaka pile nyinga en Ajwang' Junior to maendi en AJ Media. Oromo chelo machielo kendo na chiro mamoko machal kod maendi. Oriti masani.